Wadhi kore weche mag arita kwe Narok. Moko kuom apisa mag Obila manoserutaya ochako chenro mar chiwo tiegruok ne jopiny e weche mag arita mar jiwo arita kwe e kaunti ma Narok. Koloso e kinde manochiwo negi apisi, County Commissioner ma Narok Isaac Masinde opako obilago manoserutaya kuom chiwore kata kuom chiwruok margi neno ni arita ma Narok ojiw kokalo e chiwo tiegruok ne apisas mag Obila matiyo sani kod jopiny. Frederick Mulandi ma ochung' ne tiegruok makamano onyiso joma tiyo e sekta mag arita mag ji giwegi koting'o chuk dar mondo oriwre kodgi mar yudo tiegruok manimba e weche mag arita kwe. Retired officers vile mnajua ni watu wako na ujuzi, wamefanya hii kazi kwa miaka mingi, wamefanya kazi sehemu mbalimbali, na mimi nikiwa mwenyekiti wa security pamoja na komiti yangu, we will benefit alone. I want to ask for partnership. Tufanye kazi pamoja in terms of enhancing community policy. We want you to work closely with us wakati muko hapa, alafu pia wakati mnapata nafasi mna train the security guards, make sure kwamba ingiza mambo ya community policy so that they can be able to work with the current security team to enhance security in the county. Apart from training new recruits or guards, we will also be training people who are employed by other private security services. Like you have your own private security, you have a school that has a watchman, because we want to coordinate that and make the work of the Kenya